Ogai mar Doho Martha Koome kod riwruoge mang'iyo weche mag yiero nyiso luoro margi ewi chakruok mar grube njore mohewo 300 e pacho kae motelone yiero maduong' mag 2027. Bad migawo mar doho kata kamano osingo ne giikore mar winjo kendo ng'ado buche duto motenre gi yiero mag 2027. Jafwambo Chris Owino ntiere kod ler. Bunde mag tulo osechako ywak pacho kae motelone yiero maduong' mabiro kalure kod riwruoge mang'iyo weche mag yiero kod bad migawo mar doho. Ogai mar Doho Martha Koome wacho ni grube mag njore 300 motelone gi kweth mag siasa mopogore opogore pacho kae osechak motelone yiero maduong' mabiro. Colleagues, we had a National Council on the Administration of Justice meeting last week on Tuesday, and we were shocked with the revelation that by the National Crime Center report that there are over 300 militias, or if you like, criminal gangs that are operating in this country. Ikinde nyasi mar yawo ayanga ikrok mar bad migawo mar doho ne winjo buche motenore kod yiero maduong' mabiro, moko kuom riwruoge mang'iyo weche mag yiero onyiso luoro margi ni ka ok ogeng' tulo nyalo muoch e yiero mabiro kaka ne otimore higa mar 2007. Political divide, whether it's in Luo Nyanza or in Central or in Nairobi, there is a very chilling attempt to rearm and remobilize the militias that were moribund in 2013 and 2017. They are unleashing violence, especially during these political meetings. This, coupled with hate speech, tells us that we really need to reflect on the challenges that we are facing and that are going to be manifested during the 2027 cycle. Bad migawo mar doho ojiwo migepe duto kod jo Kenya mondo ti kanyakla kod duol mar IBC e neno ni yiero maduong' mabiro obag iro maratiro kendo ma ohuyanga. E komachielo, bad migawo mar doho dwaro mondo tim lokruok ne pen chik mar medo kwan joyal buche mag doho mamalo mogik kaachiel kod medo thuolo mar winjo buche motenore kod yiero mag tend piny. E korka kore, Attorney General Dorcas Oduor ojiwo IBC mondo tim yiero madundo mapiyo e kinde mar riwruok mar LSK ogolo siem josiasa mabayo weche mag temo kwalo ombulu e yiero maduong' mabiro. All Kenyans must be feeling to be represented in both county assembly and parliament, and to avoid defranchisement of any part of Kenya. Citizens are waiting for the IEBC to conduct elections in those areas which are not represented. Because if the current head of state wins democratically, people will not believe it, because such color statements that continue to be made saying we will steal the vote undermine the very nature, the importance of not only the IEBC, but the importance that other people, we accept the decision of institutions that are independently set and we move on together as a country. I want to affirm the judiciary's stand that we are ready and fully committed to adjudicate electoral disputes with fairness, with efficiency, with independence in mind, because we are only committed and faithful to our oath of office. Martha Koome kod kweth mare kata kamano onyiso jo Kenya ni giikore marakore kod buche duto motenore gi yiero maduong' mabiro. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.